Riwruoge oheo 100 makedo ne ratich oganda e Afrika osingo mar chwalo andika mar kwayo makende ne jotend pinje 39 ma igeno ni dhi chopo e romo makende mar Africa Forward Summit ma dhi bedo e boma ma Nairobi. Gidwaro ni mondo oket okenge motegno mag rito mwandu mag Afrika moting'o mwandu mag lowo kik yaki kod pinje maoko, yawo yore mag timo ohala kod kelo lokruoge mapiyo e yore telo, rito demokrasia kod ratiro mar oganda e kinde ma oyangore maonge buono chik. Computers, all laptops, all phones have minerals that come from Africa. Yet the Africans themselves are not reaping the benefits of it. So how does technology, as we digitize, as we put in digital public infrastructure, how does that ensure that the lives are transformed here in Africa? We are looking into ways in which our continent, Africa, can remain autonomous and use, for instance, its natural resources. A white paper that sort of articulates a broader vision for the continent. That white paper will also be presented to President Ruto and President Macron tomorrow during the opening of the business forum.